nitiere Kibra. An kod Mulo Junior, Fredrick Okango kaachiel kod Brian Weke. Machiegni uru e twak mar ratil mokwongo e higa 2026. Erokamano Jojo. Otore e lwet jachwech. Siasa chal nade mar piny Kenya Okango? Erokamano. Aduoko erokamano Bato kuom luongowa kendo wachako higa manyien. Ratil wasekete mesa. To kaka ochakore ni, dhi gwere to dhi. Siasa osechakore. Siasa ma Kenya higa achiel kapok yiero ochopo to jo Kenya ikore kendo giseng'eyo ni ng'ama gidhi yiero chakre MCA nyaka president. Ng'ama idhi yiero? Ng'ama gidhi yiero jo Kenya emong'eyo to giseng'eyo sani. Gima wacho ni en ni wan kaka jo ODM ing'eyo malong'o bende isewacho kendo iselando ni wan koro waloso ground, walinda ground. Waseikore mar go mbaka gi jomoko. To kapok wadhi e mesa mar go mbaka, nyaka wang'e ni to e gwengewa ma piny kucho, e county, e sub county, e polling station, e ward, to jowa chal nade? Party structure chal nade? Wakelo ji, rowere, joma minde, rong'one, mondo mi waket chama obed motegno. Ka wadhi e mesa kacha, to koro waikore. To ne wawacho ni wachako gi UDA kapok wadhi romo gi jomoko. Omolo ka biro medo. To an gima wacho awacho ni ei ODM wa ka, bende wan gi demokrasia. Ng'ato wacho mare, ng'ani wacho mare, to kochopo to wariwore kanyakla, to wachomo kacha tir. To gima mondo akon jopiny, oganda luo, ka ne Nyasaye omiyowa ngima, mokelo jowa e piny ka, to wang'eyo ni jorowere ok onego cha jodongo. Joma tindo kik ucha joma dongo, kik icha wuonu, kik icha kwaru, kik icha neru. Kata siasa lombi mana manade, kata ineno mana ni e, ma koro awuok aromo. Aa, gima wuoru osewacho, gima minu osewacho, gima neru osewacho, to gima party osewacho, luw mana mar party. Nikech joka neno mbele, to wadwaro ji te e party ka. Gimomiyo wadwaro ji te e party ka, onge odiochieng' moro amora e Kenya ka ma wabiro loso sirikal ka ok wariwore gi jomoko. Raila Amolo Odinga ong'e kuma, nong'eyo kuma waaye, nong'eyo kuma wantie, kendo nonyisowa kuma wadhiye. Owewa broad base gi 10 point ang'owa agenda to gi NADCO. Kanye ma wantie?